maso podi ywaka to okunge and number 1 and yo manyien mar chulo osiptal chik mobiro manyien opoge ma joma nigi tuoche kaka madongo kaka cancer diabetes ma life go geno kete ma pesa ibiro gole treasury minyiew go yath mithiedho go joge kae nitie ma ji contribute kae nitie jomok nyal opoge maber en gimoro kobiro gini rach gini ok wadwar machielo mobiro malongo ma bende aneno ka ji pingo ta konto jogo pingo gima kia en funding model michulo nego nyithinde university model machon ma ji loginani en Wood Weda gi Wood Ochieng ma nyocha somo mane local primary makata uniform onge go ka gichopo university timiyo gi pesa marom funding model sano biro de ya ne ka nyathini odhi banda school primary nyaka second banda school kurichole million kata sendandu story million are to kidhi university tikoni ni winjo ndiek koro yin to chulia 60,000 mondo jathino bet sustain to wuod kwaru manowe maya time gwencha en tikone ni donje band 1 mibiro mi selling 60,000 mondo ibe kikidag modhiera henya diere mane wasomo University of Nairobi ni mi boom alpha beach pare kan mi alpha beach 1989 alfuka imi go